Oimorenya kwa Ramuge Juang kamora mora maintiere ageno nyotieno mari dhimbele yo makare. Ero kama na inya kumiero TV maramogi na weche manyena mago imore. Waiko ni weche mathoth to mokwongo yud thuond weche mawamiyo pek. Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua oramo ni ene mane omiyo jomasawa omiyo Ruto ombulu, omiyo riembe sirikal nyiso ni Ruto riembo ganda jomasawa. Wana wako eno wang'nika wadhi yiero to mbunge mawuok Ugunja ka nyaka bed mana mawuok Ugunja ward. Wadwa yiero ng'ato kalure kod manifesto mare kod gimo kelonwa jopiny. Ng'weka okaro Opiyo Wandayi kaka jaod bura ma Ugunja osechakore ka ji maromo 20 wachore ni olap dhog gi ndong' ne komno. Michelle Chepto from 4 Cream. Today morning at 5, where the rest of the girls were going to take a shower, decided to jump from the second floor of the hostel. Japuonjre moro mar skul nyiri Masironga e kaunti ma Nyamira oyangi ni owito ngimane bang' luar kowuok e orofa mar 2 manie skul no. Nyakwara Muge Juang mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni bed kudwa nyaka giko. Nyinga Joyce Odur antiere kae kod jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua utimo limbe gwenge mag Masawa kendo ramo ni en emane omiyo jod bura ma kata jo Masawa omiyo Ruto mbulu mag tend piny. Gachagua onyiso Ruto ni ne oyier gi kanyakla kendo ok nyal wuok e sirikal ka olieko ni gole sirikal en riembo jo Masawa e sirikal. Kaka jafambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, Gachagua ochomore tera kod Ruto kendo nyise mondo wuog oko kendo nyis jo Masawa gima omiyo ok odware. Yiengni mar piny e riwruok mar Kenya Kwanza omedore bang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua chomore tir kod jatende William Ruto. E safar mare mar siasa e gwenge mag Masawa e counties mag Kirinyaga kod Meru, Gachagua onyonore ni William Ruto ne dako yudo loch e yiero maduong' mokalo poni ne ok ochung' kode kaka jalupne. Mimi ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto. Kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama kuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Gachagua oparo ne William Ruto singruok mar arus margi nine oyiergi kanyakla kendo gibiro tiyo kanyakla e mor kata e chandruok gino ma omiyo ok onyal wuok e sirikal. Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama hutaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto hutaki. Si ndio? Siko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Gachagua mane oten kod jod bura mag Masawa onyiso William Ruto mondo owuog oko kendo chomo ganda jo Masawa tir mar nyisogi makosa mare. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Tukae ngumu. Tuomie. Kwa sababu najua kuna mswada inafika bunge, mimi nitarudi hapa. Hawa wananchi ndio wadosi yangu. Kama si hawa wananchi, Your Excellency, mimi singejuana na wewe hata kama umekuwa rafiki yangu. Kama si hawa wananchi hawa na wananipea kura 90%, mimi singejuana na His Excellency the President William Samoei Ruto. E wi chenro madhi nyime mar choko sei mag jo od bura mar thiche oko, Gachagua oseyo jo od bura mag Kenya Kwanza kuom wuondo William Ruto. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa
mondo kik owe tiko de marach kod Kenya Kwanza mar chwalo paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kane oloso kimilili e iko moro, Wamalwa onyiso barasa mondo kik we Kenya Kwanza tikode e lwenjgi kod Rigathi Gachagua. Wamalwa bende oseyo sirikand Kenya Kwanza kuom rem rito singo mane giketo ne jopiny, kwacho ni thicho oko Gachagua e apisi ok bi konyo jo Kenya ka ok kamano giket maino margi e bero ngima jopiny. Korka kore jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli to dwaro mondo omak Gachagua kuom kuoro weche manyalo pogo oganda mapachoka, kowacho ni oganda jo Masawa bende gin mana jo Kenya. Leo tunataka tuambie Bwana Ruto, wewe ulitoa ahadi kupigania wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma na Western na Kenya yote. Badala ya ninyi kupigania hawa wakulima, Nzoia hii inakufa. Mnarudi kupigana ninyi wenyewe kwa wenyewe. Get your priorities right. And we want to tell you ya kwamba impeaching Gachagua is the least of the priorities you have on your list. Na hawa watu wengi ni wazazi wako hapa. Wanataka watoto wao wasome wakuwe profesa kama Joel Sindani. Ninyi umeleta sera kule university, fees imepanda, imekuwa vigumu wazazi kupeleka watoto wao university. That is the concern ya hawa watu. The model of funding university education that has failed. That is where your focus should be, and that is the concern of the people of this county and the people of this country. Sio mambo ya kuimpeach Gachagua. Gachagua akiwa impeached, ugali utaongezeka hapa Kimilili. Fees itashuka kweli. Wakulima wa Nzoia watapata mashini mpya. Hapo ndio sisi tuambia Bwana Didmas, stay focused on fighting for your people, not fighting the wars of others. Ni lazima tuwe na watu wa kushika watu. Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, au arrested. Because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia, kadanganya Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. There's no any country that can tolerate such a person. Jod Burario mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi osingo mar siro twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jaod bura machuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene kod nyawadgi ma Tharaka Gitonga Murugara wacho ni gisiro wach thicho oko Gachagua nikech oserem tiyo kod jatend piny William Ruto e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Ka giloso e kinde chiwo basari, Jod Burario go owacho ni Gachagua pok osiro jatend piny kendo sebedo kotimo gigo makelo pogruok e kinde kod jatend piny. Jod burago bende seyo jalup jatend piny kuom jwang'o tije mane omiye mar kelo lokruok e sekta mar kahawa ka koro siko goyo mana siasa mar pogo ganda jo Kenya. Ile mambo inaendelea huko Nairobi inaitwa impeachment ya deputy president. Na ni ukweli niseme, huo mswada unakuja. Huo mswada unafanya nini? Unakuja. Kwa sababu kuna makosa tumeona ikitendeka pande hiyo kiti, na hiyo makosa tunasema haitakikani iwe. Sisi ni watu wa president mmoja anaitwa William Samoei Ruto, tunamuunga mkono na ndio tutaka kuona akifanyia kazi serikali yetu. Si mtu anangojanga wakati yake ifike. So vile tumekubaliana pale bungeni na Nairobi, tumesema kwa sababu anataka ukue rais mapema, wacha aende aombe kula, wacha tutafute deputy president mwingine, na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Profesa Kithure Kindiki. Jatatije marokumba mar thieth mar NHIF Elijah Wachira okwedo weche mawachore ni jotije mag NHIF ibiro riembie tich e kinde daro okumba mar thieth kowuok NHIF nyaka e SHA. Koloso kod TV mar Ramogi,
Wachira olero ni jotijego moko biro tiyo e bwo SHA, moko biro tiyo e migepe mamoko mag sirikal, ka mago mosechopo higni mag dhi rutaya ibiro mi thuolo makamano. Nyaka sani jo Kenya milion 1.9 osendikore e bwo okumba manyien mar SHA mibiro chak tigodo ayanga chakre tich ariyo juma manyien. Yesterday we registered 120,000 people. Day before 100,000 people. We have a dashboard where we are monitoring registration minute by minute. As we speak, we are at about 1.93 million Kenyans. By the speed at which they are registering, we are convinced by Monday, Tuesday, we shall have the number. After it finalizes on its human resource instruments, we will recruit those that they would like to recruit. And the first option in this recruitment would be NHIF staff. Those that are not recruited by SHA for whatever reason will have another two options. Option one is voluntary early retirement. And I am emphasizing, because that's how it is in the law, on voluntary early retirement. So those that will elect to retire will be given that opportunity. Now, those that will not be taken up by SHA and are not taken up by, and don't choose to go for the voluntary early retirement will be sent to Public Service Commission for redeployment into the various agencies. Jogombulu e kar chung od bura ma Ugunja ogolo ywak ne duol mochung ne yiero IEBC mondo bag yiero madundo e kar chung od bura no kapok ochopo higa manyien. Ywak mar jodak go biro e kinde ma chenro mar gwelo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod kuome omokerot e wi jokanyo mage. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, e kinde ma magi timore, ng'wech mar kao kar Opiyo Wandayi osemako mach, e kinde ma jochung' moheo 20 olap dhog gi chwer ne komno. Dweche ariyo bang' jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi ka jatend migawo mar teko, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja pod rito duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC mondo oland tarik mar yiero madundo. Kagiloso kod Ramogi TV, jodak ma Ugunja dwaro mondo IEBC otim yiero madundo kapok ochopo higa manyien. Dwaro makamano nyalo muonyo pi kalure ni ywarok mar chuogo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod omoko e doho. Mabiro bang' duond bura mar National Liberal Party kwedo gwelo mar okil Kamaloka Kokimuli kaka jakanyo mar apudno e lo riwruok mar Azimio. Mage timore e kinde ma ng'wech mar yiero ng'at madhi kawo kar James Opiyo Wandayi to osechako mako mach ka josiasa maromo 20 osewuok oko mar telo ne jogo ombulu maromo 60,414 ma Ugunja. Moko kuom jogo ma osedonjo e pap en Chris Budo kod jakom komiti mar NGCDF ma Ugunja Moses Omondi. E mbaka mare kod Ramogi TV, Chris Budo wacho ni ka oyiere, chenro ma odhi miyo pek en weche mag pur, tieko dhier, kelo chenro mag keto pesa e ofuko mag jodak ma Ugunja kaachiel kod siro talanta mag rowere. Dongruok ma wan go e piny Luo sana Ugunja makoro waneno en ni mondo wane kaka wanyalo kelo yore namba 1 mag keto pesa e mfuko matiende golo dhier. Mondo waket pesa warang yore ma pesa medorego e mfuko. Namba 2 ma wanyabet gi chiemo e Ugunja, ok ni wagolo chiemo oko. Mar 3 mondo wane ni nyithindwa kata jo Ugunjwa nyalo yudo tich, kizungu waluongo ni employment. Wan gi tabu maduong'. Tabu ma wan go wadwaro ni jatelo kata obedo ni health, chieth en gima wawacho ni is devolved, lakini kaka jatelo waneno ng'ano manyalo temo mariu paro kod jomoko mantie malo e okang' mamalo nyaka kod county government mondo wane kaka chieth nyalo yudore machop ne jopiny e yo makare. Korka kore, Moses Omondi singo mar dhi nyime kod keto e tim singo kod chenro mag dongruok mane gichako kod Opiyo Wandayi ka miyo jopuonjre basari mag somo, konyo johala, jomamine kaachiel kod joman kod ng'ol. Sebedo constituency manager kuom sani higni 12 kendo sebedo manager mar waziri
kuom ndalono. So I believe an gadier makende ni koma nyodong ni anyalo dhi kode mbele kendo I feel na equal to the task ni wach asebedo in the arena or asebedo in the picture kaluwore kod development agenda mosebedo in place from 2013. To awacho kendo kamano ni wach samwa loseni we have got a strategic plan in place. Strategic planning ran from 2023 to 2027 already is in force. To amora ahinya mawacho ni an achiel kuom jogo mosebedo ka loso strategic plans from the inception mar the constituency. E chenro mare mar tieko dhier, Chris Budo chano miyo ot ka ot yien 5 mag avocado ma owacho ni dhi miyo ot ka ot shillings 80,000 e yath ka yath e higa. Wapidho avocado ot ka ot, avocado 5 kende nikech avocado in Murang'a, avocado achiel generate $600. $600 kiloko gi pesa ma Kenya en gimoro kaka shilling 80,000 e higa. Matiende ni ka walose ipidho yien 5, wawacho ni ng'ano dhi yudo $3,000 mabiro karibu shilling 400,000. E pith mar jamni, Chris Budo singo miyo gweng' ka gweng' rwath mar gredi mar ting'o malo kido mag dhok kaachiel kod chak e okenge mar gero kambi mar chak kendo miyo rowere tije e kar chung' od bura ma Ugunja. Sani Siaya County wan gi deficit mar chak mar 97 million liters per year. Matiende ni chagno wagole oko. Koro wahakikisha ni chak kar golo chak oko. Wadwa ni jo Ugunja ema wahakikisha ni ot ka ot nyaka gol katin to wagolo 20 liters per day. Matiende ni ot ka ot ka uso lita achiel mane kaka wause shilling 75 per liter. Matiende ni ot ka ot bo yudo shilling 1,500 mano rome tero nyathi e skul gi rangorego. E botelo mare Moses Omondi singo mar gero tesende obila machiegni kod jopiny e okenge mar akore aching kod onge mar arita kaachiel kod siro rowere e chenro mag dongruok. Adwaro this time round ka through systems mabro ket in place mondo yawa gi yudhe wa mine wa to kod jogo modak gi ng'ol mondo gidwang access to what we call access to government procurement opportunities. Yeah, mondo gibed ni kodhi mbele ginyalo nongo thuolo mar mondo gibende seche ma nitie kata issues to do with the tenders gi obed within county, obed within constituency, at whichever level mondo gibende gibed ong'ala makare. Mondo wanne kapon gibende ginyalo timo nade le ginyalo topo kare. Kalure ni kar chung' od bura ma Ugunja en achiel kuom gwenge maduong' bura mar ODM nie kod mbi mapek. Moses Omondi chano laro komno kod otiko mar ODM e kinde ma Chris Budo to pod winjo pach johera mage ewi duond bura ma odhi chungo. Ana member mar chama marwa mwahero mar ODM, that is Orange Democratic Movement Party. Kendo mane chama madhi chungo kuchopo sama koro IBC bro in place, kendo mane chama mabro adhi kodo nyaka chopi giko. Pod wapimo piny, wagomba ka gi jopiny, to jopiny ema bonyiso wani koro dhie party ma kagi wacho ni wadhie ODM to wabo dhie ODM, kagi kwero wan kik wadhie ODM wadhie party machielo ma wabo yudo fairness temo wabo dhie. Kata kamano jodak ma Ugunja oketo elela kido mar jatelo ma gidwaro mondo odin fuok ma owe kod James Opiyo Wandayi. Wabunge mane wakungo bedo go kane gin loka cha ne gin akala ora nam loka cha kane wachako kod Odero Sar, waluwe Ugut, wachako waluwe Ondiek, waluwe Orengo. To gini kanyo oduogo Ugunja ka to nyoringo dok Sidindi kendo wana wakwayo wang'ni ka wadhi yiero to mbunge mawuok Ugunja ka nyaka bed mana mawuok Ugunja ward. Wadwa yiero ng'ato kalure kod manifesto mare kod gimo kelonwa jopiny. Mokwongo omi jopiny jo Ugunja oyier ng'at gi magihero. It doesn't matter the party modhi biro go, so long as nonyalo tiyonwa ng'awa maber. Wadwaro ng'ama chal go Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi noyawo dhode. Opiyo nong'e joge, Opiyo nong'e nyithinde, nong'e jawuotege, nong'e wedege. Ne en wuon mogo, wuon poda. Moko kuom kuonde chung' od bura ma bende ichano time yiero madundo
gin kar chung od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera kod kar chung od bura ma Magarini. Chris Owino, Ramogi TV. Ndalo achiel kende bang' duol mochung'ne nono ritruok e apaya, National Transport and Safety Authority NTSA golo chik makumo geche mag SACCOs 121 mondo kik ring e apeyni ma pachoka kendo chungo lesen maggi. Moko kuom weg matatu koro kwayo mar mondo me omigi thuolo mar mondo me ginonane gino momiyo ochung lesen maggi. Bang' duol mochung'ne nono ritruok e apeyni ma pachoka, NTSA chungo lesen mag tich mag nyamburko mating'o jowuoth mag SACCOs 121. Moko kuom weg nyamburko go mating'o jowuoth koro chwalo ng'ur maggi kotudore kod chungo lesen maggi. Koloso e kar chungo nyamburko ma Kisumu, jagoro mar riwruok mar weg matatu ma Kisumu James Omwa wacho ni thoth SACCOs ma ochung lesen maggi koro ywak ni ne giyudo notis moleyo kowuok kuom NTSA, gino mane omonogi keto kare gigo madwarore mondo gidhi mbele kod ticha. Ywak ma wan go ni nitie members wa moko ma osegocho na odiochieng' ma kawuono mowacho ni weche giyudo notis ma olewo. Nitie joma yudo notis chieng' tich adek, moko yudo tich ang'wen, moko to wacho ni pok oyudo. Koro wakwayo mana NTSA mondo mi gichiw thuolo ne SACCOs ma samoro nigi ng'ikruok matin mondo mi winj wachgi kata hatua ma gidhi kawo mondo mi gilos SACCOs gigo bed maber. Omwa wacho ni moko kuom weg SACCOs ma ochung lesen maggi mane oloso godo noyudo buok bang' winjo ni ochung lesen maggi, to mano biro kaluwore ni notis mane NTSA oro negi ne oor e apisegi ma ok githor tiyo godo. Onaloso gi Bethline SACCO manager Willis to kona ni nyoko yudo barua to kano temo luwo through jo NTSA to konya ni barupe no biro through office ma Kisii ma ok ojatiga go. Bethline tiyo ga office mar NTSA ma Kisumu, barupe kanyo dhi Kisii ma pok oyudo nyaka sani. Nyo miyo konyal ng'eyo nang'o matimore, omiyo ne ayudo buok ka odiochieng' manyoro godhiambo to ayudo social media ni SACCO mar bedo suspended. Nagocho ne SACCO mar 7H mana wuoyo go to kona ne noorne gi barua chieng' tich adek. Koro kana gipango mondo gitim atua mondo gine kaka ginyalo luwore gi chike manyo ketnegi go, to karo motich abich to gipoka nyito so ni SACCO bedo suspended. Sama SACCO bedo suspended nyiso ni kata mana RSL manye dwaro apply ne gayo kenyal nikech koro portal mar SACCO no bendo lor. Omedo ni okang'no ma NTSA okawo makoro osemiyo nyamburko mathoth ok ti, kidek miyo ji mathoth wito yoregi mag yuto mapile ka pile. Wang'eyo ni ohala mar matatu en ohala ma ji kete pesa mang'eny, en geche ma ikawo kuom loan makawo pesa mathoth. Sama ichungo SACCO mangima ma geche ok nyal ringo te, to johala magin jo Kenya ma kawaida yudo hinyruok nikech koso yudo thuolo mar tich kata mar duoko pesa mag loan go e bank, kendo biro chopo time koro geche go ywayo. Jotije mag matatu manyo en driver, en conductor gi jogo mwande ke bus park kunde ma geche go kaka SACCOs go kawa abiria wayudo ka ng'eny gidhi koso tich kuom kinde ma kamago, to families mang'eny dhi hinyore kech koro school fees ok nyal chulore, rent ok nyal chulore, ngima mar oganda mathoth dhi hinyore. Kaka yorno mar temo reso sekta mar matatu ma ondiko ji mathoth e tich, Omwa wacho ni gibiro manyo yo mar romo gi NTSA mondo gipor wach ewi kaka SACCOs go nyalo luwo chike duto ma oketi mondo oduoknegi lesen maggi. Ywak marwa en mondo mi NTSA ochiw thuolo mapiyo. Waparo ni kaka jotelo mag SACCO mag riwruok mag SACCOs wabiro chopo ofis mar NTSA odiochieng' mar wuok tich mondo watem go kodgi mbaka ni ang'o minyalo tim mondo mi wayud konyruok e yo mapiyo piyo. Tich abich jumani NTSA nogolo chik mondo nyamburko mag SACCOs 121 ma ochung lesen maggi kik ringe apeyni ma pachoka, ka jopiny bende nokwer mondo kik idh nyamburko mag SACCOs go. Moko kuom SACCOs ma ochungie tich gin Acacia Cooperative Society Limited maringe route ma Kisumu, Ndori Uyoma, Crown Bus Service Limited maringe route ma Mombasa, Coast Bus Mombasa Limited, Bestline SACCO maringe route ma Kisumu, Migori, Kisii, Homa Bay Matatu Owners SACCO maringe route ma Kisumu, Kisii, Homa Bay, Migori, Sirare, Migori Awendo Classic SACCO maringe route ma Migori, Rongo, nyaka Kisii, Sasaline Classic Shuttle maringe route ma Nairobi, Nakuru, Kapsabet, Kisumu, Bondo, Siaya, Kakamega, Bungoma nyaka Busia, Sevinach Traders Limited maringe route ma Usenge, Bondo, Luanda Kotieno, Siaya, Kisumu, Busia, Kakamega kod Bungoma, Kitale e kin SACCOs mamoko mag nyamburko maringe counties mopogore opogore.
Nyakora Mugajwangi kanyo yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo wecho mag oimore otieno makawuono kapok wadhi yueyo asoma ne ote moko maneno ka uchwalonwa otieno makawuono. Samuel Owida wacho ni chandruok ma jo Kenya neno e bwo loch mar William Ruto pek ma ok nyal tugi gi pachwa e wachno ni wachonwa ni thicho oko Gachagua e apisi gima ochuno en miriambo ma jo siasa oweketo wagodo. Wacho ka ni jod buro donje karafu mar siasa gi wach Gachagua kuogi mibadhi otimo ataro e sirikal to gi linga. Otieko ko wacho ni jo Kenya ol gi rach mar yuto mar piny mano uchumi ka mibadhi to nie polo to bunge oling thi. Wach Gachagua ema oromo itwa. Erokamano nya Samuel Owida kuom ote makamano. Ote machielo mabende pod wuoronwa iwacho kae ni Bernard Opole wacho no oimore aneno weyo makare ka entiere Nyakach dala. Ote machielo Bro Joel Onyango Duor wacho nane ni maber ka antiere Awendo. Wacho kae ni Gachagua shares ge orumo dhi dala. I support the impeachment. Otewa Stephen Awiti bende wacho naseneno asedonjo e weche manyien kaka pile. Homa Bay wacho ni oneno weyo makare. Kijana wa Siaya wacho ni an Kembo Patrick Kawuok Siaya Lego Luala Aluo News eyo makare ka an Nakuru Town. Okotho Njiko Jaunga bende wacho ni weche siasa tek. Jalup Ker owe wuondowa ni ok giwinjre. Mano wilo pach jopiny gi wach paundeke mawachne chando jo Kenya. Med mana chwalo ote magi Nyakora Mugajwang paro mora kotudore kod weche manyien mag oimore abobedo kasomogi kwa dhi mbele kod weche manyien mag oimore. Wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Dial *811*276# to get Amazing Grace as your skiza tune. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medalia pesa. Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform flani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack, 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow Lotion, 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml, 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long, 189 down to 169. Packing bag
40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka, utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e weche manyien magoimore. Japuonjre moro mar skund nyiri Masironga e kaunti ma Nyamira oyangi ne owito ngimane bang' luar kowuok orofa mar 2 manie skundno. Michelle Chepto ma jahigni 17 ma jaklas 12 yangore ni nokawo ngimane oko owuon okinyi ma kawuono kar saa 11 e kinde mane giikore mar dhi e sabato. Koyango masirani, japuonj maduong' mar skundno Jen Nyanumba wacho ni japuonjre mane oyudo moyo lepgi emane onene ka Chepto luar kowuok e wi orofa malo. Chepto noduogo owito ngimane e kinde mane ochop kode od thieth kaluwore kod hinyruok mane oyude wiye. Kolose skundno, jalup komishona ma Nyamira South Florence Obunga wacho ni apisas osechako timo apedha e wi masirano. Take a shower. Decided to jump from the second floor of the hostel. She fell down and hit her head, and we took her to Nyamira level 5 where she was confirmed dead on arrival. We were indeed saddened as a school. She did not show any signs of having any other problems. She was fine until yesterday evening. She was still okay. And she seemed to have slept well because the equipments do not indicate whether she had any other problem. We are told that she used to keep to herself. She's kind of a controversial girl. We have been able to peruse through her books. We have not been able to get any note left behind. But as security officers, we are still on with our investigations, and we'll ensure that we investigate and try to find out what might have happened. Nok mar remo kod omenda e osuptende mar chwalo chenro mag thieth mar ringa mar remo en midhiero maduong' mamiyo jotuo ok nyal dak e ngima maber. Kane giwuoyo e nyasi mar dhialo odiechieng' jotuo ringa mar remo manotimore Bungoma, jokanyo e sekta mar thieth ochwalo ng'ur margi e wi nok mar remo kendo gikwayo oganda mang'won mondo owuog oko ogol remo mar reso ngima jotuo. Jodite e sekta mar thieth bende okwayo sirikal mondo med omenda matayo weche mag thieth ni mar omenda michiwo higa ka higa ok nyal kedo gi tuono. Kata kamano, jonyuol bende ojiw mondo bed e lai mambele kendo rito siep maber e kindgi mondo geng' landruok mar tuoche. Wanatumia damu nyingi. Na hiyo ndio kwa maana siku ya leo tumekombine hizo vitu mbili. Because hii ugonjwa kila wakati wanawekewa damu. Inamaanisha kama damu haitoshi, inamaanisha tunapoteza watoto wengi na ugonjwa wengi sababu ya damu. Kwa hospitali wagonjwa wengi wanakaa muda mrefu, wiki moja, wiki mbili ukingojea damu. Bill inaenda juu sababu hakuna damu. Wengine wanafariki sababu hakuna damu. Ni shida kubwa sana nje tunayo kwa hospitali. Na ni Kenya nzima. Langu ni kuomba community. Damu hatuwezi kununua. Na kuomba marafiki wetu wa media and the public. Tafadhali tutoe damu kila wakati ili tuponye maisha. Ukitoa pint moja umeponyesha mtu. Si vizuri watu wetu wafariki sababu hatuna damu. Inafaa kila mtoto akizaliwa apimwe hiyo ugonjwa.
hata sisi pia watu kubwa tupimwe. Ndio ukipata mwenzako na kukoa ujue nini iko kwa damu au hakuna. Cause kwa mtoto akue na sickle cell inafaa baba na mama wote wakue carriers. Mmoja akikuwa nayo mtoto hata hamtapata watoto wenye na hiyo ugonjwa wa sickle cell. So hiyo ndio sababu umesema hiyo counseling, premarital counseling. Before muone mpime mjue hali yenu. Luoro mako chunjo dak mawuok e gwenge malugulu e kar dak mamawe tatu e kar chung'od bura ma Likuyani mayudore e kaunti ma Kakamega bangle mosebed ka ichich godo ni ondieg kwacha mosebedo ka chando jodak yude. Kalure kod Rajab Kasima nomako nyathi kata nyithi ondiegi adek e puothgi mar oduma ka min lego to nonenore ka gima notonye kendo ringo. Jodago osebedo ka ywak mokalo kendo wacho ni kwan rombe 10 osenegi gi lego e gwengego. Kata kamano, jalup ruoth mamawe tatu Moses Shiundu wacho ni apisas mag le mag bungu KWS nosechopo kanyo mar ng'eyo matut e wi lego. Ngire ilikula kondoo 13. Chenye inatusumbua sana ni shughuli ya hawa wanyama kukula makondoo. Lakini kuna ndugu yetu hapa anaitwa Jukuse ameshika hawa wanyama. Tukiangalia sisi naona hiyo ni mnyama ni chui. Naomba watu wa KWF wawe mara kila wakati wakitutembelea kwa ajili huyu mnyama anasungukia hii area hii sana. Amekula makondoo ya watu, anaruka anaingia saiti ya Bungoma, anaruti bado hajasonga hajaenda mbali. Ninahimiza tu watu wetu wa Lugulu kwamba bado huyu mnyama tunamsaka ili tukaweze kumpata, na tutakapompata tutaweza kumshika ili akaweze kurejeshwa kwenye pori, na watu wetu wazidi kuwa macho kwa hawa wanyama ni wanyama hatari. Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights ECOR ochako chenro mar kelo kwe e kind ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi e kaunti ma Narok kod Gwitembe e kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo. George Juma leronwa matut. Chenro mar manyo kwe kind ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi ma kaunti no ma Narok kod oganda gwenge mag Gwitembe ma kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo maromo ekas 50 ma tong' kaunti ariyogi dhi nyime. Jokanyrwogno mok mano mar piny owacho ma ong'ere kaka East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights kata ECO ka otele kod Betha Kokach men director mar rwokni ne obedo kod romo mar kelo kwe e kind ogendni ariyogi. Romo ne oyuore kod ogendnigo mowuok e kaunti no ma Migori kaachiel kod Narok. Kitu ambacho tumepitisha kwamba ni turudi kwa mashamba tulimea watoto wetu, na vile vitu vyenye tulikuwa vinaharibika tumekataa kwamba tuende tutangaze kwamba havitarudi tena. Betha Kokach wacho ni tong' mayando ogendni ariyogi ne owinjo kinde mokalo emaber ka itiyo godo mondo koro kwe oduogi kendo ogendnigi. Recommend that the boundary between the Kuria community and the Kalenjin community be reversed back to where it was before this war started. They have lived in peace when they are observing that boundary. Can they go back? Can the administration allow them to go back to observe that boundary? The boundary, it is a doable action and it's a doable recommendation. E kinde romoni, ogendnigi ne ogolo pachgi ka otende kod gigo mosebedo ka koro jimbo koko e tong' kaunti ariyogi kendo chopo winjruok mar kelo kwe e kindgi. Wakati wananchi wanataka wakae chini hata wakatase watoto, ni kwa nini hii kitu mnaenda kupigana na wenzenu? DC anasema kwamba msikae, hakuna kitu ya kukaa hapo. Hata ma DC wana mashamba pale ambao wanakombolisha. Hiyo kitu tunaomba serikali kuu iweze kutusaidia. Na tuko wazi kusema na tunalia ya kwamba wananchi wako tayari kukaa pamoja, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya viongozi wametumwa pale. Gabriel Bibel Menjadak mwoke gwengo mag Angata Baragoi wacho ni giwinjore kaka gidhi puro loni ma ilaro e kinde ma imanyo yo makare matiko yweruok e loni. Agree that everybody needs to eat. So the main issue now is the land and farming, but we've come up with some resolution that we are going to talk to a community to allow each other to continue farming in their farms.
And that is something we are requesting the administration and the entire county to come in so that we resolve all together the way these people are going to do their farming. But for the public, I appeal that let's stop war, let's stop name calling. At the moment, we have begun a journey. Eseche ma oganda giwegi temo keto yore mag kelo kwe e tong' kaunti ariyogi, oganda giseyo piny owacho kuom rem kelo kwe. Tabitha Boke wach ni ogendni ariyogi yande odak kod kwe kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom ywaruok mar lowo makori nenone. Serikali imechochea kwa sababu tangia vita vianze havikuanza na mwananchi mwenyewe. Ni serikali ilianza hiyo vita kwa sababu ilianza na ng'ombe mara ikaingia kwa mashamba. Hatukujua kwamba sasa imeanzia wapi na inamalizia wapi. Ndio ikaleta hii vurugu yote. Nchi wa Ang'ata na nchi wa Witembe tulikuwa na amani, tunapeleka chakula chetu huku tunauza, tunafanya biashara vizuri wao na sisi, lakini sasa tumesuiliwa. Hatuna venye tutaweza pita hata kwa barabara tuende tuuze ndizi ama miwa imeosea kwa mashamba. Ogeni ariyogi wacho ni koko mosebedo tong' kaunti ariyogi oskelonegi lal mathoth kendo ber kakoro rumo. Afadhali tuitie kaunti ya Narok na kaunti ya Migori ukutane, tukuja kutanisha, alafu hao ndio iko na uwezo. Sisi tu tulikuwa ngaya, lakini tulifurahia sana. Tulifurahia mkutano sababu tulielewana. Vita hivi vimetupatia hasara na hatuvitaki kabisa na tutavisahau kwenye kaburi la sahau. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara muga juanga yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo med chwalo ote magi kokale yore waduto te mag tudruok. Asoma ne moko kuom ote kapok wakaw yoyo madundo gi sani. Kabendi wacho ka ni Ramogi TV an Mark Aluga japenga chiel ma abom center nenie yo makare gimin oda Pamela Chieng kod owadwa Kevin Omolo kani Nairobi la Kisama. Wacho ka ni Maya Audi Dibo kani Onyani Masai onge kama Gachagua dhie ka odhi to gidhi gi Ruto. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok otieno makawuono. Ka wadhi mbele kapok akaw yoyo madundo eni jopur mag majan mar chai e sub county ma Tigania East kaachiel kod moko kuom jotelo makono nobago ng'anyo mamuol chieng' tich abich oko mar kambi majan mar Michi Mikuri kagiseyo tenda kambino ewi chudo mar bonus magi kod telo maracha. Kagiloso e kinde ng'anyono jotelogo magwengo kwayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod migawo mar pur mondo donje wachno kendo kawo okang' mager ne achudhe modonjo e sekta no. Jopurgo koro seyo kambino kuom chulogi shillings 36 ewi kilo achiel mar majan, gino momiyo giyud yuto moramora. Jotelogo bende osingo ni gibiro tayo ng'anyo achiel kachiel nyaka e apise mag kambi mar majan ma Michi Mikuri kendo githich oko jotelo ma ok ti makare. Pesa tu bali chai. Unajua imeenda wapi? Wakulima wamekosa pesa kwa nini? Si ni kweli? Wakulima wameita directors na company secretary wameweka viti pale na hawakukuja. Simeona hivyo nyote. Wakulima wakakubaliana sasa tukue na chairman wetu na secretary wakuchukua minutes na wakasomewa mashtaka na wakulima wakakubaliana sababu hao watu hawana maana na majani chai, hao watu tuwatoe. Si ndio mlisema? Si ndio tulikubaliana? Na wakati mliuza majani yenu, kuna pesa yetu ile mlitupea imekuliwa na wakora, na hao wakora tumewafikiza kotini, imebaki watuchukulia wao waweke ndani. Ama mnasemaje? Mnasupport? Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million
shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Weche mag tuke en ni piem mar yiedhi en achiel kuom tuke manochakore chon e kind oganda e gwenge mag Siungu kod Nambo e kaunti ma Siaya. Oganda ya Lorano pod omako matek piem mar yiedhi kendo tim margi oseyudo loch e piem mopogore opogore e pachoka. To bende gin gi geno. Ochieng Emmanuel olosonwa sigana ni mar piem mar yiedhi. Nam en kama oseng'ere ni timo lupo mar yudo mwandu mage, bende itiyo kode yore mag wuoth. Kata kamano, nam bende ne itiyogo kendo pod itiyogo weche mag piem mag yiedhi. Mano chakore chon e kind oganda, ahinya to kind oganda Luo to kod oganda mamoko e kindego machon nyaka gie sani. E dhowath ma Siungu, kaunti ma Siaya, sub-kaunti ma Bondo, piem mag yiedhi osedak e chuny oganda, piem ma ibago higa ka higa. Gie sani, wadhi e dhowath ma Nambo. To sigana mar piem mar yiedhi chalo nade dhowath ma Siungu kod Nambo? Ne ochakore nade? To gidhi nyime kode e yo machal nade? Siungu Beach ong'ere kaka kar tuke. En kama ne tuko chakre early 70s. Piem mar yiedhi ni ne ochakore e mwaka mar 72
kicha nonyuola 61 koro 72 koro piem mar yiedhi nopoto. To yie mar piem iloso nade, to bende itiyo kode weche mag lupo kose? Yieni ok ilupi. Yieni kata sani ka kinene en gima kuka itere mani dala, iting'e ating'a to beti dala kanyo en olinga kanyo. Moyo no rito kana ni tugo ne morito kech ok onyal lupo. To en ang'o mane nyalo miyo ng'ato chung' okinyi mondo mi olos yie mar piem? Gileronwa. Ng'eny gigi moko be biro kaka juogi. Koro biro samoro ilos yie gimoro ma be nyalo kelo ni yuto. Koro no biro na kaka juogi mondo alos yie mondo ayutie to amor nyaka oganda wa nikech en gima be choko ji kamoro achiel. Kel wa! To e kinde mag piem, ere kaka ne yiero jogo mane dhi piem e yiedhigi, to ne ipango gi nade? Gimomiyo ang'iyo ng'ato, mokwongo wachako gi mazoezi. Kech sama wan e dala ng'ani, wan e kamp. To watimo mazoezi, sama watimo mazoezi no wagolo yie dala wateri nam. Koro gi kanyo ne mazoezi kanyo mwang'iyo go practice mar ng'ato. Yie ma yiedhi ni en aina mana zoezi tu. Gimoro kitimo zoezi ma mi bedo perfect. Jogo ma piem mokwongo nyaka rwak lewni mag reso ngimagi poni midhiero tuch. Timbe pogore kendo gidonje yie gikawo ngai. Nyakwaramogi, mae kaka ne iluongo piem kendo ne chal kama. Ng'ato be kik isiem ng'ato gi ngai, nyaka wariti chik mar piem. Piem chakore ayanga. Mana kaka ne urito chik ni kik idhi iboya, iluoro tok boya. Aya pak gur koro. Aya wula dhiamo yombe. En piem mitie kod teko mathoth, kendo jogo mantiere e yiedhigi dwaro mondo mi giyud loch ka giduto gimiyore mijing'o. Ileronwa moko kuom gigo ma bende gisebedo ka gitimo e kinde tuke ma kama e kind oganda kamoting'o puonj. Wan joluo nene wan kod tuke mag yiedhigi kendo nene ji ohere kabisa, nochalo opira. Dhano ne yuore amanyala akure gidhi Sungu Beach kanyo eka ne pap maber mane goyo opira. Makata ane referee mane pango yiedhi to gol gi firingo to kichako fuko. Ne ji yuoro, dhano ne yuoro mang'eny kato gianko dingo biro kanyo kata ila bendo biro kanyo neno tukego. Koro nyitene tugo machane ber ahinya, gin go opira gin tugo ma joluo ohero. Yuoro sawa. Tukegi ne dhi maber kabisa kendo kata kamano ne watimogi e yor keto wach mondo chop. Ne wachopogo ote moko. Obed kata mana early teenage pregnancies. Iye moiwo. Tuoche mag kahera. Kaka inyalo ti kod rabo yunga. Weche mag kata domestic violence, lwenje mag udi. Ne wachopo ka punu waloso tukegi te to wayudo ji mang'eny ma kwapuonjo to wang'e maber ni report ochopo Busia, report odhi Kisumu, ote ochopo Siaya, ng'ata ne yudo tuke. To en ang'o ma gin go kaka kwayo ne piny owacho mamalo, piny owacho ma kaunti to kod telo e alwora? Tuke mane ntigagi ok onego lal, kech gin ma gichoko ji, gichoko jo Western, jo Budalangi, gichoko nyaka jo mar kone gi ji ng'ere. Seche ma tukegi tugo, tukegi kawoga time malach mar mondo jogo practice. Seche ma jogi practice gi cost ga lot. Koro samoro award mimiyo ga jogi samoro is not enough. Nyakwaramogi, pima yiedhi en achiel kuom tuke mitimo nyaka rang'iny mar Olympics, kendo kwethni nigi geno. Saidi nyocha gombo mar mondo mano otimre mondo abe yawuoyi matindogi kaka bang'a mosetemo tugo bang' higni mang'eny gosiepnani mondo aba goli yawuoyi gi mondo terwa kata oko, nikech kane wadhi Impala Park nowachnwa ni kwatieko kanyo titerowa Kampala, to kwatieko kanyo titerowa Tanzania. To mano ne kwaneno kotimore. Ma kamano nyalo timore to dimorwa mondo med jowa gi omed timang' wamed tugo tukego to mondo jokane ni wamed bedo gi yiedhigo. Kata an ne ok adong' chien, nabet achiel kuom yiedhigi kendo nawinjo mit, teko, dwaro mar yudo loch e kinde mag piem
mar yiedhi. Neramogi TV, Kuke County Masiaya, Dhowath Masiungu kod Nambo. Nyinga Ochieng Emmanuel. En piem mamit ahinya kendo yo Ochieng Emmanuel wacho kanyo ni nowinjo mit e kinde ma bende koro notemo piem makamano go poch gi pak ne jogo matimo piem mano piema mar yiedhi e County Masiaya. Weche mamoko